TV e od jower duto. Jakorom gajwang machiegni kendo kang mar ariyo dakika en 43 tok sang'wen mar okinyi twak makama wadhi godo nyime wachiegni tieke ka bende okinyi makawuono watwak kaluwore kod paro mar chik mar omenda manego beni jod bura mapacho kaendi kwedo kata gi kadho mano kapok ochopo chieng' tarik 15 ka bende wang'e ni budget ibiro bed ka isomo chieng' tarik 15. Otasebedo kaneno ioro gi lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Okinyi makawuono ponono nokiao wang' jowi mari ponono nokiao mbui mari mar Facebook gi YouTube. Antiere ka gi Dr.Duncan Elly ma bende en jalony e weche mag uchumi. Daktari machiegni kende okang' mar ariyo. Wero kamano. Kwadhi nyime napenjora kata mana paro okang' mamoro. Nawacho ni kaponono ni paro mar chik makama koko kadhi wang'e gima biro timore. Tenang'o ma biro timore kokadhe. Mano penjo maduong' mabende japiny nego bed ni penjore ka en okanda to achako redo chon. Nikech kata mana kiwinjo kaka ogai mar Azimio Raila Odinga loso. Gikwedo paro mar chik makama e okang' mamalo. Wang'eno odiochieng' makiny jo Azimio dhi bedo gi romo mag jod bura mag-gi. Ma bende ang'e ni ma en achiel kuom okenge ma bende gibiro bedo ka gilosi. Ka bende wang'e ni be partisan talks kata lalruok bende nosetore. Koro kiny wabiro bedo kwa winjo ni gin to koro pachgi gin ang'o to bende gichomo kanye. Nikech apani odiochieng' makiny ne odiochieng' mar 6 tok kana giselando ni gibiro bedo ka ginyiso jopiny way forward bang' ndalo 6. Awinjo mana pachi mapiyo. Aparo ni kweth mar Kenya Kwanza kiwinjo kaka giwuoyo. En gima gichuno ni pachgi nyaka ti. Poka neno ka kweth mar Azimio jotendgi oriwogi e paro. Okane ka giwuoyo ka jomoriwore ng'at ka ng'ato wuoyo kien. Omiyo apani bura ma kiny jakom luongo biro miyo kweth mar Azimio bende koro ochiw pachgi moriwore e paroni. To chikgi ka gidhi gikalo to kane ka piny biro bedo mayot ne jowa. Paro ma ji owinjo bedgo en ni to ere yore ma wanyalo dakgo seche ma gik ma kamagi timore. Nikech ing'e ni gimoko tami geng'o to koro timore ko nyaka idag kode. Ber ni ok obi hinyowa kendwa kaka jo Ramogi, obiro hinyo nyaka jok manogoyo joma nogoyo gin jok manoloko luto ombulu. Nyaka joma nyoro kana adhi kamoro to rawera mono penja ni to gini ni nene nang'o ta kone ni mae gima ne wayiero. To kona ni en ok odhi yiero. Ta kone ni bedo ni leono kende momiyo gini notimore. Koro bedi ni luto ombulu kata nokiluto. Gima chalre. Koro ngima dhi bedo matek gi chikegi nikech sama wamedo bei mar mafuta to tiende ni jok ma timo production gidhi bedo gi high cost of production. To ka gisebedo gi high cost of production to gi kelo mzigo no ne the user.